Wadonjane mago motenore kod weche mag siasa. Duond bura mar KANU okwedo kang' mar moko kuom jokanyo mage donjo e UDA kagiwacho ni KANU pod ochung' motegno. Kagiloso gi jofwamb weche kotelnegi kod jagoro maduong' mar KANU George Wainaina. Jotelogo wacho ni jogo ma owuok kata manyolando ni gidar magidhi e UDA kotelnegi kod Nick Salat noseweyo bedo jokanyo mag KANU chon. KANU bende owacho ni gintiere bwo kweth mar Azimio kendo gisiro ng'anyo masani koro dhi nyime pacho ka. Odiochieng' manyoro Nick Salat nyotelo ne jomoko kuom jokanyo mag KANU machon donjo e duond bura mar UDA. Are defecting, and by the time of his retest, and probably not the last defection, he had already been kicked out of the leadership position as a Secretary General and as a member. It does not come as a surprise that in defections moved by Mr. Sarat and his brigade have not so far elicited sufficient attention as to attract the powers that be, knowing that we do about the defectors, and we are members of Azimio, so we always, that is our position. Ramogi kawa kauyo maro mokwongo.